Okay. Ka ochako duogo gimoro mane goyi kibaji ne weche mag somo. Ang'o machandi weche mag somo ni? Nikech sani nawinjo ka giwacho ni onego beni national schools chudo e e-citizen. Gisewacho ni jopuonj madongo mek sikul ok onego beni chajo jonyuol pesa mang'eny matamogi kata chaka chulo. Nyithindo bende giwacho ni nyathi moro amora mano luonge sikul mondo dhi e sikul. Mabe sani gichako manyo nyithindo jigni 131 mane ok odonjo e sekondari. Bedi ng'e ni ok gin kata 131 miwa giwacho no. 131. Nyithindo ng'eny mamoko drop out. Bende gi take care of drop out. Nikech wan gi unju bende wabedo gi retention. Nyithindo moko bedo retain bende gi take care of. Adwa koni Trevor ni weche mag somo e pacho ka. Odok piny ma jasomo kata ng'ama no somo e ndalo mane in e sekondari. Konyalo dok e diere go to pi wang'i chwer. Kata mana koro 844 mane jatelo mar ker ma pacho ka mano senindo. Ker Daniel Arap Moi diere ka. Wawacho ni afadhali. Nikech gimwaneno timore sani en wach malit. Wach somo omiya wacho ni Kenya odok piny nyaka weche mag somo. Gimomiyo odok piny weche mag somo achiel. Adwa wacho ni colleges mago kidhi e gweng' mag P1. Colleges. Nitie moko ma sani chala gin deserted. Gunda. To nyithindwa manyuolo population to medore. Giwacho ni negi develop concept of TVET and vocational training center, which I agree is okay concept for purposes of skill development and technical training. I agree. To nitie nyithindwa manyalo transit to training. Infrastructure gi gin wasted. Ang'o ma sirkal timo mondo kik gibed wasted. Sirkal okomi attention weche ma are a priority need of each sector. So the classrooms, the infrastructures are wasted. Number 2 weche mag somo. Negi wacho weche mag digital. Ma laptops unjo mi nyithindo. Gweng'u nitie nyithindo man gi laptops nyakach. Ma kwa dhi kodi sani, wadhi yudo ka gisomo ko. It's not there. Be wa find out nta ang'o momiyo mouse deko. Number 3 e wach somo. Wa appreciate pesa michiwo ne NG-CDF. Mondo ger go skunde. Kendo skunde moger under CDF ineno ka gibeyo. Kendo di gomb ni sirkal ojiw lwete mondo gimed gero skunde go. Mondo skunde te obed standard. Mondo wach mar school infrastructure obed a story in the past. Tinwango ka some schools kata MP STEM mager. The infrastructural standard mag skunde go moko ntie moko nyal gero nikech pesa tin. Ok nyal meet electricity. To kata ka stima oketi be nitie framework ma school chulo go stima. Primary schools te wacho ni gidhi digital. Pionge skunde wagi. Kidwa ng'iyo weche mag education, what is key in Vision 2030? What is key in our constitution? What is life scientifically? And biblically, you cannot do without water. The issue of electricity and water is not a priority in all our learning institutions. And the model framework of paying the bills or footing the bills. Waketo heads of institutions, principals of the institutions, the vice chancellors, with things which is stressful and unnecessary that should be taken care of by the government. What mar somuka and the problem, the capacity. You put the ratio man nyithindo. You put manitie motiegi. Ni piny. Your quality is compromised. You put nitie mosetiegi. Mamoko sebedo oko. Chakre ganario. Gapar. Nyakasani. 12 years down the line. I know quite a number who have approached me. Mama tado atogi kisungu mundo kin kabe for the newspaper. We had any teachers for being employed. Some of them have attended interviews more than 10 times. Nobody is considering them. While you hear that people are being employed left, right here, who is this employing them? Who is issuing the forms to employ them? Accessibility of the TSC is just next to impossible.
Myself have gone to TSC to see Macharia, the CEO. You will never see him, see her. She never pick your phone. She never read your messages. While you hear that we should not beg for our rights. Okwago chongwa pin monondiki jowa. Now we know moko papers moko no kalama sirkal masani kito ndiko negiji. Watu Jo-Azimio wani inuka nyitikiye ngandik mangato unge. Evidence of this be wakia. Magi weche moko nyaliye. Ido kondik ngato japuonj moro sebedo ko 20 years, 15 years. Samindi ko they retire. Japuonj di lots of family ne sadi. Mano ne wacho ni education bogo chonge piny. Achaka wacho ni education ogo chonge piny nikech competency based curriculum was a rush program. Ako mane rush gate 44. Gik ma giwacho nyathi onjo be ni skill development. And home science dong nane no katimo jomoko tim art and craft, jomoko agriculture, jomoko specialize. Pok watimo ma watieko wachako chiko ga concept. Task force no bedo form presidential working group task force. Report gigo okwane implementation okwane. Iwacho ni competency based curriculum. Nyathi ogige grade 6 owuok odhi junior secondary school. Nyithindo ginyocha rito result. Ang'o mane CS jatelo timo? Orlando one day ni nyithindo to odhi join ang'o? Form 1. Proprietors of the schools including private schools and the rest. Jomoko noseketo labs and everything. Give winjo lendo. Jogi ng'iyo gi lendo. Jogi lendo makiani maduoki ka media mondo gilendi. They are not working jogi lendo. And jogi lendo in the future. And doing nothing in the present. Omiya wacho wach somo ni ng'ena bwe mang'eny nikech an japuonj mar all cadres ok kata mana nang'o. Koro awinjo gima nyathi nursery winjo, ja primary gige grade gitindo joga mokadwa kata chike ita. Nyithindo be book school mode chon gi loita gi mienda ni tia so chiko nyathi osia school ok rach for purposes of discipline. But what next after this? Loro kia gi loro kia dweche kiadi. Nyathi wuotho manga. What is the problem? Okay. Parental care, nigi wacho ni parents mondo be present for the children. Kora penji Trevor, an legislature. Sani kuri in koda studio ka. Nyathina changa nigo. Homework be pok na cheko. Gik monyise go be are not there. So the system of education in this country onjongi malongo. Okay. Kani matimo penji what happened, Trevor? Yinyo ka nyithindo yudo marks deriyo didek. Giduogi wacho ni mago miriambo gi kaka gi key in coding. So wawacho ni kata nyaka jopuonj e weche mag somo ogo chongi piny even jopuonj manose retire. Nyochi winje recently National Treasury. Mago weche mawacho ni kaka jotelo jok maloso chike kwa donje bunge. Waluong jok mochung jotelo mochung ne somo mondo duok penjogi. Onge kaka inyalo golo japuonj moro kaka Mega no uromo koda bunge. Kuna nino osenyise promotion ni karang'o. Promotion ne no kochopo mo retire omanyo pension ne bok miye. Kakoro watieko gi dak achiel, ang'o medigi we godo jopiny mawinji kawuono? Gima wego jopiny mawinjo kawuono